Menya ko tabe ya. Yes. Kikuone la anga ta yuaga na taye. Hapana be mabe. Yes. Ha. Chi. Ha. Chati. Ha. Weka. Mina uruka boro de deu. Kata chiel. Mia menya pe wani. An chunya kra. Ah. Hey. Ah. Hey. Ngoja kitona ya. Shikilia. Chatel. Aneno ke sebiro roda, sebiro kirach. Tuolo no hapa ni watieko. Koro tem kama. Ang'eyo niya. Ngode te ngode. To yata dege. To meduoko. Ere ng'ama tuo to onge pesa. Koro tem kama. Yedhe godong adek kende. Yok dhi e polo te. Madam indi ga kanisa. Ilemo. Musa no penji ni gang'o. Nanyoru ka en gang'o. Lodho Musa mano chwado gang'o. Dak no chwade gi lwete nono. Miyo tami. Achulo ni nusu chul nusu. Yedhe adego. Mi ng'ama nigi nusu mar mia. Kony. Chunya ler. Chiw kone gi kocha kasi tieko. Kone sa kento. Wati hata pana tieko. Ha. Ha. Kele ya kone ne mero wani kikitieko ne. Ha. Ha. Weka. Ha. Kelka. Mero wani kikitieko ne. Ha. Bas. Ha. Echo. Obera wandore ya kata. Yuro moro. Ya tia moro yuro ka. Endigo. Kir. Mia tiela ka. Wala nyango. Shami yao. Proteko. Losi. Mano ya torumo. Ter kaja. Ha. Weka. Hey. Chakilus. Haya. Ha. Hey. Ha. Orumo. Sawa. Iwendo ni ya torumo. Okatamela. Madam ya torumo. Wachina gari ni ya torumo. Kunya lea. Rumo. Kabano. Ah. Miamola bila sawadi. Chakilus. Weka. Honnego. Weka. Satela ango. Kirni machigi kirni. Nino ama kwachi. Iwono biro wale kodi. Ah. Weka. Ah. Weka. Hey. Ay. Chakilus. Hey. Weka. Hey. Ah. Ama. Satela ngoja. Ajwa. Wekinyo ng'ato mos kama tamos yue. Kasi na nakakoro nyeno mbele na chako bedo gitaru. Kasi angin yun sida.